mag somo kama duol mandiko jopuonje pacho ka TSC rucho kolendo manyocha giketo dalario mokalo mar kwa jopuonj mondo or kwayo mar medo gi lemo mabiro mana ndala achiel bang' riwruok mar jopuonj mar Kupet seyo mokalo lendo ma TSC kagikoni ok ochopo dwaro mar jopuonj. Ripota mar Judith Mondi miyo waler mathuth. Opogore wuok bang' duol mandiko jopuonj lando thuolo mag medo lemo ne jopuonj dalario mokalo. Jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori ogolo ng'ur mondo jata tije duol mandiko jopuonj Nancy Masharia obag twak kod riwruok mar jopuonje wi gik ma owinjo gimiye pek kotudore kod medo jopuonj lemo. Okoni nitie jopuonj ma osebetie lemo achiel kuom kinde malach ma ok otergi e lemo manyime. Giweyo grup maduong' ma onego bedni ne ging'iyo. Ma en grup mane ok oneno maber ahinya e 2016-2021 collective bargaining agreement nikech oting'o jopuonj ma onge gi responsibility. Gin jok manie C3 gi C4. Koro wadwaro ni mondo Teacher Service Commission mondo ochiw gimomiyo ma otimore. Ka ok ginyal chiwonwa to kare gimedu chances mag 45,000 teachers go gi advertise ni gimbende gi move gimbe gin gi chance mondo gibed promoted. Diploma teachers waneno ka thoth gi osebedo kosebudho ka gin e job group achiel kendo discrimination moro nitiere makata sama ilando tok land negi molandi sana oland matin kabisa. Ging'iyo mana deputies gi principals to magi jok mane CBA manokalo cha nosemiyo pesa gi omuom maber to jopuonj ma ordinary manie C3, C2 gi C4 nokomi pesa. Jokanyo mag Kupet e kaunti ma Kisii bende nye oriwore kwedo lendo mar duol mandiko jopuonj. Kwa hivyo sisi kama wawakilishi wa walimu tumewasikiliza walimu wetu na wanavyolalamika, na hivyo tumekuja hapa kuongea kwa niaba yao tukisema kwamba ili tangazo ambalo limetoka ambalo limefanya mwalimu wa shule ya upili asipate nafasi ambazo zinatoshana na namba yao katika kupandishwa vyeo liweze kubatilishwa ili walimu wetu wa shule za upili nasi tuweze kupata nafasi katika mambo ya promotion ambayo yanatarajiwa kufanyika mwisho wa mwaka huu. Duol mandiko jopuonj nyicha olando thuolo mar medo jopuonj mohewa 10,000 lemo mopogore opogore. Thoth jopuonje mane omi thuolo mar manyo tijegi ne gin jopuonje manie grade mar D1, D2, D3 kod D5. Dwaro mar riwruok mar jopuonje mar Kupet en ni mondo mi jopuonj manie grade mar C2, C3 kod C4 thuolo mathoth. Duol mandiko jopuonj kata kamano odiochieng' ma kawuono chal ka gima owinjo ywak mar jopuonj. Girucho oko lendo manyocha oriko giketo ndalo ariyo mokalo kendo koro jopuonj ok oyienegi oro kwayo kendo kotenore gi wach mar medo lemo. Jata tije duol mandiko jopuonj Nancy Masharia jumbe ariyo mokalo nokono komiti marango weche somo ni jopuonje duto ne omed lemo e higa mar 2017. Wach mabende jokanyo mag Kupet opingo. Recent we had a parliamentary committee on education whereby the CEO Nancy Masharia made a serious statement that all teachers were promoted in 2017, which is a lie. It is a total lie because our teachers have languished in one job group for over 17 years, and that one can be found from our teachers. And if you find this information, they will be able to get that information from our teachers direct. Ma bende biro mana jumbe matine adek bang' duol no lando thuolo mar ndiko jopuonje manyien maro 30,000. Judith Mondi, Ramogi TV.